Yudo ni NHIF masani biro ni ok en gino madwa chako bedo ni time for the first time. Wasebedo kod NHIF chien. Midhiero ma jopiny osebedo ka kalo e bwo NHIF osebedo mathoth. Tiyudo ni sani jopiny oluor ni to ka koro macha emanyocha ok wayud konyruok. To koro mikelo makoro sani kata iye kati okiti kati tiyo to nyaka wang' ni yud kaka iketo omenda kanyo. Bende wadhi yudo services ma wadwaro kako winjore. Idhi yudo ni en buok kod luoro nikech ing'e ni onagi kang' idok e gweng' to ng'ato dhi nyisi ni wadhi go osiptal makarwa ka but thieth ang' inyisi ni nyaka imed pesa makama koreka yud konyruok. Koro en gino ma at the moment wabro wacho gi dho ngere ni let us embrace. But ka en gino mabro bedo ni implementation mare ok ber, ka en gino mabro bedo ni rach moingo kata ma wan godo sani, then en gino madhi medo jowa midhiero mang'eny nikech sani kata kidhi e airport idhi yudo jogo mang'eny mawuok dhi e piny India, gidhi yudo thieth mar kansa, gidhi yudo thieth mopogore opogore. But kaponi NHIF masani koro jatend piny okelo ni en gino manigi reforms maber, en gino madhi make sure ni ka dok dala ok ochuno ni nyaka wuog korwa Ramula e bungu kadhi Kisumo koreka yud quality medical assistance, then mano bro bedo gino mani ong'ala makare. To ka en gino ma pod wadwa dokie gino mwaneno ka ywaruok ng'enyie, jopiny pod dhi bedo gi midhiero mang'eny, to kaluwore go chumi ma wan godo sani ywak dhi bedo ma pod thoth. Erokamano. Philip Pande korka kori weche makamagi gin weche ma osebed kiwacho nengo mar thieth mogonyore ne jopiny duto. Jatend piny osebedo ka dira ahinya weche gi mag lokruok ahinya to e sekta mar thieth nyaka sani king'iye pat jopiny no sekai wacho kanyo ni atamalo maderomo wanyalo wacho ni gimoro 75 kachiel kod 80 ni nosiro ne wacho ni chenro makama biro bedo ka konyo nyaka sani. Bende kata pesa mibiro bed king'ado no japiny biro neno